Penja laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. En morna mar bedo kodi kendo odiechieng' ma kawuono wago mbaka kotenore kod chandruoge mopogore opogore mathoro makowa. Iluonga ni Ruth Otieno machiegni. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wantiere studio ka obonyisowa nyinge en nyakanye olonye weche mage kata wago donje twak achiel kachiel. Machiegni daktari? Erokamano. An iluonga ni daktari Reno Omoro, anyar ahero Kano. Lakini dalawa kabisa en Awasi Ponge. Adongo ahero makoka adhi school asomo wach thieth mar lak. Koro an daktari mar lak. Erokamano ahinya nyar ahero. Aneno ka in daktari mar lak mabende lake beyo kabisa. Wamor mokalo kendo warwaki e penj laktar. Kawuono idwani wago mbaka e weche mage chandruoge mage mag lak daktari? Koro kawuono adwani wawuo e wach mar chandruok mar miluongo ni dental fluorosis. To dental fluorosis ni en chandruok mang'eny sana e areas wa mag dho nam lolwe ka. Ema koro wadwani wago mbaka mondo winj ni dental fluorosis ni to en ang'o makele to ere kaka wanyalo thiedhe. Kamano. Erokamano ahinya. Mana kaka iwachono wadonje twak achiel kachiel kwacho ni fluorosis en ang'o daktari? Koro dental fluorosis en chandruok mabiro ka ikelo gi chumbi nitie moro miluongo ni gi dho ngere ni fluoride. Koro fluoride ni kong'eny e dendi sana sama nyathi dongo cha kapod en e ich to kendo kapod otin ka lake losore kantie chumbi mang'eny miluongo ni fluoride to chumbi no kelo chandruok miluongo ni dental fluorosis ni e lak. To chandruok ni inene sana gi rangi mar lak newach leke jomoko inyalo neno ka nigi rangi moro marabuor kata rangi mar ratong kama kata rachar moro motarcha ok rachar mwang'iyo godo mar lak. Koro mane chandruok moluongo ni dental fluorosis. Ilere maber mokalo. Kata kamano awinjo kimulo kacha ni nyithindo seche mapod gintiere ich ginyalo bedo kod chandruogni. Nyithindo seche mapod gitindo ginyalo bedo kod chandruogni kanye kama wantiere. Wang'iya ne seche ma nyathi nitiere ich. Ere kaka fluoride ni kata chumbi mang'eny e pigni dhi affect nyathini kata dhi donjo kuom nyathini ma ang' kelne chandruok mar fluorosis daktari? Koro nyathi sama nyathi donge ei mama cha leke nyathi be chako losore gi kanyo. Kapod nyathi ni e ich. Losore lakini ok ni e dhoge. Bang'e kosanyuol nyathini ema kochopo dweche 6 mochako neno lekege mag nyithindo ka kasto kochako chopo dweche 5 kama wachako neno lekege mag joma dongo ka. Koro lekewa ma wadongo godo. Lakini leke mag joma dongo gi bichako loso kapod nyathini e ich. Koro ka mama modho pi manigi chumbi ni mang'eny kata chamo chiemo ma oae e lo manigi chumbi ni mang'eny to koro chumbi ni kadho kuom mama donje e nyathi manie ich to idonjo e loso mag lak. Koro sama lak losore cha to kong'eny temogemo chandruok mar dental fluorosis. Ichaki kelonwa kendo line machielo ni kata kochamo chiemo ma samoro dongo e lo mang'eny kod chumbi ni bende nyalo kelo chandruogni. Tiende niya en chandruok ma kapo nono ni luwore kod kama ng'ato dake kaka ng'ato tiyo kod pi samoro kaka lo chal kod weche makamago. Emomiyo samoro ibiro neno ka ng'ato dongo to entiere kod leke ka ina ma wakete screen wani ok nikech ni ok oritore kene e yo makare, ok nikech ok orito dhoge e yo maber, to luwore kod kama nodonge kod pi ma samoro min gi ne modho diere mane min gi pek. Samoro ng'ato ok nyal yiero ni puodho chal nade, ni lo chal nade, ni pi motiyo godo chal nade. Apa ni wabo ng'iyo mano seche mwang'iyo seche ma inyalo geng'e tinyalo geng'e nang'o. Apa ni mano wabro timo bang'e matin. Daktari ng'iya ne leke mwantiere godo e screen ni. Thothne seche mwacho ni fluorosis en severe machal kama koso bire kidenye mopogore opogore? Koro dental fluorosis ni biro mopogore opogore. Koro nitie moro mang'eny kaka ma, koro mae wakete kiwango mamalo, lakini nitie kiwango be mapiny gi kiwango madiere. Koro yudo ni seche ma en kiwango mapiny, ng'ato nitie gi lak marachar motar. Ing'iyo ni lak ni nitie gi laini motar. Lakini nitie ma ene gi diere ma lak chal ratong to be ok en leke te. Lakini kochopo koro ni ene kiwango mamalo ochal kamano en rabuor to be onyosore. Koro nitie onyosore kaka mano. Koro kamano kaka wang'iyo to wakete kiwango no, newach kiwango no be ema konyowa
thieth mwayiero ne kiwango ka kiwango. Aneno ka e picha ni wantiere kod normal, inyalo wuotho kodwa e pichni gi daktari. Koro mokwongo mwaneno no ni normal no, mane kaka leke wa chal. Koro magi leke ma normal gin leke marachar mwang'iyo godo ni. Lakini nitie moko machako bedo inyalo chunga daktari. Nairo kamano. Koro normal kama en lak marachar ma normal. Lakini kichako mabedo questionable, ochako bedo gi dot marachar matin otin, lakini nyalo neno ni nitiere max matin marochere. To kendo idhie makoro very mild. Makoro be dot go ng'eny lakini pok obedo mang'eny sana. Kwa wachopo koro mapin gi mai koro wasechopo e kiwango mar dental fluorosis. Koro emana wacho ni neno rochere e lak, rochere mang'eny sana. Kaso nitie koro ma diere mantie gi rochere gi ratong. Kasto kwa dhie koro mamalo ma severe ni en gi marabuor, lak rabuor to be onyosore. Koro lak ok en full lakini en gi kala mopogore. To e seche ma koro samoro en mild, en moderate kata en severe, ma nyiso ni chumbi ni ne ok ng'eny ahinya e pigni, koso ma nyiso ni mama ne samoro nodar kane pok onyuol, koso ma nyiso nang'o daktari? Koro mae nyalo biro ka chumbi nok ng'eny sana. Kokamano dakika mane nyathi ochako bedo gi chumbi ni donjo kadho kuom mama kadhi kuom nyathi. Koro ka wachni ni dak ga lekewa iloso wakati mopogore. Koro nitie moko mikwongo loska kasto maluogi to luogi. Koro samoro iyudo ka ni dak e eneo man onge chumbi ni sana. Tidar idhi kumoro kaka Rift Valley ma low manikuro chumbi ni ng'enye. Koro chako biro eleke makoro iloso gi sano midareno kamano. Ilero nwago maber mokalo. Adwa ni mondo mikoro wadoga ne Kaluo, wang'e ne gwengewa mag Kaluo kuma chandruogni thoro bedo mang'eny, kata wabong'e ane ni nyalo bedo ni en pi, nyalo bedo ni en lo, kata bang'e no wabro ng'e ane kaka isepimonwa gino makele. Wadhi e gwengewa mag Kaluo nyaka no. Koro Kaluo koni sana gwenge manie dho nam Lolwe. An adongo kano Ahero, to Ahero shida no ng'enye sana. Newach lo manikuro nitie gi chumbi ni mang'eny. Koro kumodho pi mae yao kata manie soko to shida no bedo. To be chiemo ko alot mo migolo eneo wa mag nam Lolwe go be nigi chumbi ni sana. Koro kichamo chiemo no, imodho chiemo no, tiyudo ka nyithindo mang'eny dongo ka leke gi chal kamae. Newach gini iyude sama ine ich cha to be kapodi tin, kapodi dongo. Koro sana e nam Lolwe kanyo ong'eny sana kamano. Kata winjo kichaki mulo weche gwenge mag Rift Valley, kiduogo Nakuru, kidoke area no bende othoro bedo mang'eny. Gwenge mag Homa Bay bende chandruogni thoro bedo mang'eny mokalo. Koro chakre kawuono oganda wong'e ni ok en ga ni ng'ato ok oluoko dhoge maber, ok en ga ni ng'ato ok oluoko lake maler, to gini en chandruok mabiro seche ma nyathi pod nitiere ich. Pi mamiyo tiyo godo lo kaka chala ang' nokel chandruogni. Ong'eny koso ong'eny ahinya kopogore kod gwengewa mag Kaluo? Ong'eny sana kano kuchocho. Iyudo ni nitie nonro manosatim iga 2015 kochacha. Noyud ni e Kenya mangima kuom ji around 41% mar jo Kenya ni godo. Lakini kidhie gwengewa kachacha to ingo kata kiwango mar jo Kenya mangimano. Koro gwengewa ong'enye sana. Gi Rift Valley, gi Nairobi ka sani wanene sana. Newach Nairobi kae ji tiyo gi pi ma ioluongo ni borehole. Koro borehole no ikunye lo, to lo ni nigi fluoride. Lakini fluoride ni ok en gima rach. Fluoride ni ema wayudo nyake e yedhe mwarudho godo lakwa. Newach ober ni okonyowa rito lak mondo lekewa obed gi teko to be kik nyosre kata tow. Lakini kong'eny nitie level makokadho, koro kiwango makokadho to koro ong'eny sana. Koro ng'eny chumbi ni ema shida, ok ni chumbi ni rach. Newach wasaneno ka jomoko wacho ni
kata yath mar rudho lak ni kikiti godo man gi fluoride ni fluoride rach. Fluoride ok rach. Ng'eny fluoride ema rach. Kamano. Kanye mana dhiye ni adier yedhe lak iwacho gani with fluoride. Yedhe lak chiegni te iwacho gani tiere kod fluoride. Daktari ng'ina picha ni. Ma akwang'iyo en fluorosis mokwako dhok te, leke te. Ma koro ikete klas mane severe? Makoro ok severe. Making'iyo to waneno rachar ma otar ka, to waneno be rabuor matin, lakini ok en sana. Koro mae wakete kiwango madiere mar moderate. Koro mar severe iyudo nyaka ka lak otuch. Lak rabuor sana to otuch. Mane severe. Kamano. Okang'eyo ni kapo nono ni ng'ato seche mosedongo to yudo ka leke ne chal kamano kata oyudore godo gimonyalo timo mondo mi okonyre kata konyalo tieke nyadala koso nyako dhi ir laktar mondo mi tim diagnosis. Seche ma waseneno ni lak chal kama wabiro iri kaka daktari nyaka no. Thothne timo diagnosis nang'o? Iwacho ni el dhogi. Wang'e ni kaka dhogi chal. Koro wan to nyaki el dhogi. Nawach kamane kaka wanyalo neno shida chandruok mantie lak. Koro kielo dhogi gimokwongo wang'iyo kaka laki chal. Ka laki rachar ma normal cha koso laki nigi rabuor koso ratong. Alafu wakete kiwango. Newach kiwango gi ntie thietho mopogore ne shidani. Koro kiwango ema konyowa neno kaka wanyalo konyo chandruogni. Kamano. Magi maduong' en dhir laktar ma bende thothne ji wacho gani mondo mi ng'ato dhir laktar ni samoro beche thoro ga bedo mamalo. Daktari seche ma pod wantiere kani mulna kako nego bende ng'ato neno laktar mar lak DDA gato wach mar nego bende ji timo nang'o? Koro nyakine laktar diriyo e higa. Mano ma piny sana diriyo after dweche 6 ka dweche 6. To wach lak nengo nyalo bet malo matin mano adier, lakini thiedho chandruoge mar lak ni expensive, ni nengo ni malo moingo. Kidhi dweche 6 to 6 tiluoko ni laki tikonyi kakikingo chandruoggi. Koro inyalo wacho ni kadhir laktar atimo consultation pesa ni malo, lakini king'iyo pesa no ting'iyo mar ka laki koro satop. Koro idwani mondo othiedhi. Mano ni malo moingo. Koro mokwongo wawacho ga ni chandruoge mar lak moko mang'eny inyalo geng'. Kaka magi lakini ok nyal geng' sana. Ok en dwaro mar ng'ato. Lakini nitie moko minyalo geng'. Koro igeng'o gi dhir laktar gi rito leke gi. Kamano. Nitiere minyalo geng', nitiere moko mok nyal geng'. Kaka fluorosis thothne ok nyal geng' nikech en gima inyuoli godo kotenre kod kaka pi chal kama idake, kotenre kod kaka lo chal, ka nitiere kod chumbi ni kidieny mar fluoride. Ranyisi makineno maduong' en loko rangi mar lak, tuch mar lak kod ang'o kendo daktari? En sana loko rangi gi tuch. Lakini fluorosis ni be gimonego wang'e ni onyalo be dhie chogo mar dendi. Koro ok lak kende, lakini chogo ok inyal ng'eyo lake minyalo neno godo. Emomiyo chon, ndalo machon ne kidwa donje ami to ging'iyo laki. Ka giyudo ka in gi fluorosis ni to gikwedi ni in ok wadhi kawi. To ne wach ne ging'eyo ni wach fluorosis ni donjo nyake chogo. Lakini tinde manyien ok ging'i lak sana. Ne wach ok ochuno ni ka in gode laki to be choki ok tek kako nego bedi. Lakini cases koro waluongo ni severe go nyalo donje chogo. Kamano. Nikech mane weche mag lak ikelo weche mag choke, mulna chogo ka mana matin kuom nus dakika gi fluorosis. Choke. Yes. Koro leke wa gima nie dhogwa mokwongo ni chogo. Koro ka fluorosis in godo modonjo nyake chogo, be mano interfere gi kaka chogo ni no losore. Nawach chumbi ni odonjo mang'eny sama dend nyathi koka losore. Nyathi koka yudo chogege, koro inyalo yudo ni nyathi chogo nyalo tur mayot. Kamano. Kato kaka ng'ato be medo bet maduong', bende choke ne bedo bet mayom kaka ainya joma mine, weche ma wasebede kwa wacho kotenre kod choke mabedo mayom kaka ng'ato thoro bedo maduong'.
Okena ni oloko rangi mar laki to kare kapo nono dhi ahinya to nyalo donjo nyaka choke. Ni mumi wantiere kod daktari e studio kawuono wang'e ane ni kineno ranyisi mage to nyalo chich. Namba 1 en loko kido mar lak, obiro rabuor kata ratong kachiel kod buche. Ok en nikech ok ing'e luoko laki, ok nikech ikia luoko dhogi, to en chumbi mang'eny ma samoro mama ni ne tiyo godo diere mane intiere ich. Kidenyi mar 2 onego bed ni timo nang'o? Kik isudi. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusini, ako mama chaga ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Chakuoth materi kama berlilo emanitie. Donji e piny ma jotije wa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembe wa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa Mama Njit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio, Aria Burachiel, Royal Mabati Factory, excellence redefined. Huyu ni Dan kutoka Meru, ndio mshindi wetu wa 1.57 million Kenya shillings pale kwenye jackpot. Uliekelea games ngapi? 13. Na ukashinda zote? Kabisa. Wow, goodness. Nilikuwa na shilingi 49 kwa account. Nikaona nicheze hiyo midweek jackpot, kapata 13. Naweza tu bashiri na ingiane. Una plan kufanyia nini do Bazenga? Kuinua nayo biashara zangu. Wale wasio ambao hawajaweza kucheza shabiki, unaweza taka kuambiaje mzee? Azindi kucheza shabiki ni ukweli, azindi kucheza hata wao watakula kama vyenye nimeipata yote. Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Chambua game zako 13 safi, alafu wekelea beti yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot. Pia wewe tukuite milionea. Mina dai wote twenda hivi tubeti. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLPA 671. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Chiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Omoro e studio nyaka no olony e weche mag lak, kendo kawuono wang'iyo dental fluorosis ma bende opimonwa kaka oganda nyalo yudo. Jogo mathoro yude kod ni thothne inyalo mana thiedhe kata inyalo konye kapo nono ni nyathi oseneno ni ma e kaka leke ne chal, kata ng'ama ng'ongo oseneno ni ma e kaka leke ne chal. Daktari kapo kwadonje weche mag thieth kata weche mag diagnosis ma bende ni wacho ni ibira to nyaka yaw dhogi, nyaka wang'i ni dhogi chal nade. Thothne chandruoge mage kata ere kaka fluorosis thoro ketho ngima ng'ato kata interfere, ok ni ketho kata interfere gi ngima ng'ato. Gimokwongo, fluorosis kelo wich kuot sana. Ne wach samoro idhi mbele ji to in gi leke gi ma
rabuor. Mondi ji paga ni koro oki luok laki maber. Koro okelo ga wich kuot sana. To kendo okelo sonyruok mar lak. Koro to mar lak inyalo yudo mayot sana kamano. Nikech seche ma koro to mar lak ni odhi ahinya, koro inyalo po ka ionge kata gi lekeni. Kopogre kod mano, waneno ga chandruoge mang'eny mag to mar lak. Onyalo dhi ma koro okuod tutu kod weche ma kamago. Tutu ni chako nyalo donje remo kod weche ma kamago ma ang' nokel ni chandruok mang'eny mokalo. Kopogore kod ng'iya observation, utimo nang'o kendo mondo mi wach ni ma en kidieny makama mar fluorosis? Fluorosis ng'eny sana ing'iyo. En gimineno tineno kochal kamae. Kasto wach mar kiwango no ing'iyo, nitie kaka wang'iyo ni ng'ani ka rangi mar lak opogore, ka entie gi lak mosonyore gi gik mamoko kaka lekege chal. Fluorosis sana ing'iyo, lakini nitie samoro be mwago picha mwaluongo ni x-ray mondo wang'i kaka lak no be chal, niwach lekewa nitie gi pote mopogore. Koro mano ok inyal ng'iyo gi wang'i ing'iyo mana okone, lakini mondo ing'i pot lak moko go nyaka igo picha kasi ng'iyo kaka osonyore kata kaka chale picha. Kamano. Ma inyalo ng'eyo ni lagni osonyore nyaka kanye? Inyalo ng'eyo ni lakni osonyore nyaka ei lak mar romo nade. Kamano. Apa ni seche ma mano timore kata seche mipimonwa ma wabro ng'iyane ni to koro leke ma wantiere godo ka daktari. Inyalo nyisowa ni ma dwaro x-ray koso ma dwaro mana observation. Seche ma ipimonwa ma bende wabro bedo kod picha, akwainwa bedo kod picha manyiso kidienje mopogore mag layers mag lak kod kama fluorosis nyalo gike, ma koro inyalo wach ni koro thiedho koro nyalo bedo kendo e level machielo. Machiegni kendo arwaki e picha wani. Kamano. Koro e picha wani nyaka mokwongo kisang'iyo kama mineno kaka leke gi chal nyaka igo picha. Momiyo wadwa go picha ne kaka kesni idhi go picha. Kesni nyaka go picha. Momiyo kaka lekege osonyore piny kae otobe. Ntiere kaka lak mar fluorosis to, lakini nitie moro makoro tuo odonje. Koro fluorosis kosa sonyo laki to miyo chiemo donjo kanyo, koro tobo laki. Koro kosa toka mano nyaka wang'i kind lak ng'iyo ka ni rangi mopogore ni en rangi mar fluorosis koso lagni oto. Newach ka en rangi mar top to nyaka timne thieth mopogore. Kasto e kes ni be waneno ka nitie gum disease, mano koro tuo mar ring lak. Koro mano be nyaka wang'i ni ogik modhi nade, newach lekegi kaka ne wasewacho gine chogo. To koro ka intiere gi tuo mar ring lak, chogo be rumo, chogo ni dhi piny, newach tuo no sonyo chogo. Koro mano be nyaka wang'i. Kamano. Seche mwantiere kandi manyiso ni fluorosis nyalo kelo chandruoge mang'eny mopogore. Fluorosis kopogore kod loko lak, obro miyo lak bedo mayom, leke gi bro tuch, seche ma gituch ni gitop, seche ma gitop ni ginyalo kelo chandruoge mang'eny ma ang' no dhi nyaka e ring lak. Build up mwaneno e tie lak kaka ka daktari Dr. Omoro. Build up ni bende ichwalo kata imedo kod fluorosis? Kamano, imedo kod fluorosis. Newach leke ma onge fluorosis gi yom, gin smooth. Koro kichiemo ok moke laki sana. Lakini ka en gi lak ma koro osonyore, koro kichiemo nitie chiemo moro madonje kuonde mosonyore go. Koro begemo build up but ringre mar etie lak kamano magemo tuono. Kamano. Ok ang'eyo ni thiedho fluorosis ang' no bi gi golo build up no, ok ang'eyo ni ang' no bi gi luoko kata thiedho ring lak, ok ang'eyo ni ang' no bi gi geng'o buche mantiere lak, ok ang'eyo ni koro odhi chalo nade. Kata kamano, kiseneno ni ng'ato ntiere kod fluorosis, waneno ka koro mae kaka picha mano wacho, nyaka ing'i picha ine konde machal kama. Koro kama ineno ni lakni osatop, koro entiere gi gima wadendo ni cavity. Koro mae nyaka thiedh mopogore. Lakini koro kaka nawacho, ka intiere gi severe fluorosis, mano fluorosis ma kiwango mamalo, lak rabuor to otuch kamano.
ma be savia ma koro king'iyo gi iye lak otuch to be ne wach chiemo koro dong'e lak mang'eny koro lak top kuondegi koro lak top koro gemo shida mang'eny moingo shida mana kaka leke gi chal. Wantiere kod cases aina gi daktari? Kamano. En penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Kama wantiere ni wapuonjore, kama wantiere ni wamanyo kaka wanyalo yudo konyruok, wayudo kacha ni ahinya kapo nono ni intiere kod fluorosis, self esteem kata chia ni ang' nodog piny. Idwa ni ok ibi bedo kod confidence kapo nono ni ne ionge kod fluorosis. Emomiyo kapo nono ni inyalo thiedh nang'o, kinyalo geng' nang'o koso kapo nono ni nonyuoli kodgi to koro ang' ni daga kodgi. Thieth chal nade daktari? Koro kwa chako gi thieth, dental fluorosis ok nyal thiedhi malaki dog kaka lak ma onge fluorosis nyalo bedo. En gima ketho lak sama lak losore. Koro giminyalo tim ni wanyalo mana keto gichak ginenre mabeyo moingo kaka ginenore ni. Koro gima watimo ga luore gi kiwango. Koro kaka kes ma savia ni wanyalo umo laki. Waumo gi lo makende marachar mondo lekegi onenre marachar, lakini e bwo umono iye kochacha to lekegi pod nigi fluorosis. Koro gima watemo timo ni watemo mondo kiki chia ni dog chien mondo ibed gi lak marachar lakini wamedo gimoro e wiye. To koro ka in gi kiwango mapiny wadhi ne muska. Wadhi ne muska. Gimomiyo nyaka wadhi muska, iwacho kacha ni nitiere kaka iume kod lo moro. Seche mi ume ni wantiere kod buche e lagni daktari. Ang'i kawa lo ma iwacho cha ti umo godo koso nitiere kaka igolo chilo chuodho mantiere kata gik mantiere e buche ka ma iluoki burno mituoe maber mi process chal nade daktari? Daher mondo mi wang'e mondo mi wapuonjre kapok wachopo ka. Okay, koro ne wach fluorosis ni miyo pot lak ma oko no kethore, buche okethore kendo yom kabisa. Koro nyaka igol pote ma yom no kabisa, igole kasto nafas modong no ema koro iumo gi lo marachar makende mar dental fluorosis no. Kamano. Mabuche ka ok din kaka rif kaka itimo ga filling kiang'oka. Koro buche mobiro wach mar umo lak gi lo marachar ni watime ga mana mondo okony self esteem. Koro watime e leke gi manenore. Lakini kaka picha man waneno mar savia cha iyudo ko lak osatop otuch. Koro motuch go nyaka din kasto mondo kaka magi kaka maneno koro ka otuch mago nyaka din mondo chiemo owe donjo kanyo medo burno bedo matut saidi. Lakini mambele gi kigolo pot lak ma oko ni to be en gima wagole te. Koro buche matindo gi giwuok sama wagolo cha. Koro dhi miyowa wadong' gi pot ma okotuch. Kasto koro waketo lo makende no. Nitie lo ma wanyalo kete clinic ni ibiro kawuono wagolo pot lak ma oko ni to waketo ni lo marachar no tidhi dala gi leke marochere. Lakini nitie moro ma be waluongo ni dental veneers. Mano ibiro wagolo pot lak ma oko ni to wantie gi lab makende maloso ni go. Koro en lo makende mar dental kasti biro wamuone e wiye. En kaka goyo plaster marachar e lak. Ma tijni enena tich chal ng'amo tera mtoka e garage mechal akiani idwa timne ang'o. Idwa go rangi manyien. Tidwa gol tiende ge, tidwa time kianade. Kamano. Tidwa chwade sandpaper. Gidho Philip manyiso ni en tich mang'eny. En tich mang'eny. To samoro ni nyalo geng'e kineno laktar mar lak diriyo e higa. Koro kata nyalo duoke chien. Geng'o ok mar neno laktar ni. Neno laktar diriyo higa kisayudo shida mar fluorosis ni. Konyo mana mondo kiki yud gi buche go gi tuo mar ringre mar lak. Lakini geng'o fluorosis chakore gi sama mama pek cha. Koro ing'e wasawacho ni mokwongo fluorosis ni kuom pi.
Koro gimokuongo thiedho pi. Nitie rachungi mantie makende ma inyalo chung godo pi magolo fluoride ni. Ok gole te, newach kaka nowacho ni fluoride ni oberbe. Ok wadwa mana ni wamodhe e pi ka en kiwango mamalo. Koro iduoke chien. Koro ichungo pigno mimodho to kendo pi mitedo godo. Makosa matinde jo mang'eny timo ni itkaw pi moa e bohol itedo godo, lakini inyiew pi mochungi mar modho. Koro newach itedo chiembi gi pig cha to ipek gi nyathi, pod nyathino dhi yudo fluorosis. Koro ok en wach mana pi mar modho to nyaka mar rudho lak. Gimoro makelo fluorosis ni be sana en muonyo toothpaste ne nyithindo, ka nyithindo pod tin. Yath mar rudho lak onego bedni itiyo godo, irudho godo laki ting'udho piny, ok mar muonyo. Koro ka nyithindo kapok opuonje maber, nyathi bro rudho lake to mitne to muonyo, wiye wil gi ng'udho. Koro mano be kelo fluorosis. Koro nyaka wapuonj mine mondo gipuonj nyithindegi kaka girudho lakgi to ging'udho. To nyithindo be nyaka puonji. Kasto sani wayudo mine moko keto yath mar lak ne nyathi mang'eny. Nyathi onego ketne yath mar lak matin mo otiyo godo to ng'udho. Lakini kotin kata komuonye matin, lakini kiketo ne mopong'o brush to koro omuonyo to mano kelo wach mar dental fluorosis. Dere moro nwatere kod daktari moro mar weche mag lak nowacho kata ni kaber tineno kaka dengu mar alayo romcha, size mar dengu mar alayo mane yath monego bedi keto ne nyathi e toothbrush ni mano kende oromo, kik iket mopong'o brush. En penj laktar. Kidieny mar adek en mari, kik idhi mabor, kik isudi. Intiere kod penjo moro amora kotenore kod fluorosis kaka inyalo tim kamwachopeni. Omiyo kidieny mar adek kik bai kata matin. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Imagine exploring the heart of Europe, where ancient history meets modern marvels. View Travel invites you on a 15-day, 14-night European adventure starting from $3,715. Discover the enchanting cities of Madrid, Barcelona, Paris, and Rome. Stroll through the imperial forums in Rome, marvel at the Eiffel Tower in Paris, and witness the grandeur of Santiago Bernabeu in Madrid. Cruise down the River Seine in Paris and glide across the serene waters of Zurich Lake. Experience the thrill of a high-speed train journey from Barcelona to Paris and soar above the breathtaking landscape of Grindelwald first on a cable car. Let View Travel make your dream European getaway a reality. Trust our expertise, reliability, and guaranteed departures. Let us tailor a personalized itinerary to suit your desires. Book your European Wonders adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep Nayan. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe.
Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale Jobe. So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii Mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Ann Manze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Sabatoni wabiro bedo gi nyasi makende mar bedo gi yie. Riwri kodwa e dwe ma wadhialo Pathfinders e kanisa mar SDA. Kokalo kuom wende mamit kod jiwruok kwa kuom jakwath Christopher Wadoi. Mich ma Nyasaye osemiyo kaka nyithindo onego wang'e ni warito gi yo machalo nadi nikech odiochieng' makiny gin magibochungo ka gitimo gigo madwaro. Ikijwang' Sabato makende ni Injili ngima Sabato saa 2 okinyi. County ma Taita Taveta mapoko chulo ji state deduction kumdweche igni 2. When court to court vitasumbushwa huko mahakamani na members wanaumia. Sisi tunataka kitu ya kutoa result immediately. Na hiyo ni mgomo. Riwruoge jochiw thieth obwogo ng'anyo kaponi piny owacho mag counties ok ochulo gope mag osach jochiw thieth e thuolo ma jumbe 2. Apis jagabajet oyango ni apisas mag piny owacho ne otiyo gi omenda mathoth e wuodhe maka gi kacha kendo thung'o aguch jopiny. The severe burns led to multi-organ failure. Serikali hawakuchukulia kwa haraka ili kumuokoa. Jang'wech ma Uganda Rebecca Cheptegei manyocho tiamach kuome gi jaherane madichuo otho. Dibede kod penjo mora mora madiher mondo mi penj daktari kotenre kod weche mag dental fluorosis kata weche mag lak. Kawuono entiere studio ka kendo dhi duoko penjo go duto te. Producer na papecho abro ka simu kiwinjo duonde kiking'ad simu obro chwalo na simu kendo wabogo kod mbaka e yo makare. Daktari ne wang'eyo kacha thieth kendo ne wang'eyo kacha ni ka en severe to leke mano tucho tuch ka nyaka kuong din koka iumo kod lo moro ma ang' no kel rachar moro maber. Kato mane daktari kapok wadonjo e mild. Kapok wadhi kanyo yena mondo be akawe simb Lydia. Okay. Lydia, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Lydia. Wuoyo gi Lydia. Hello. Machiegni Lydia wawinji. Wuoyo gi Lydia ti. Wanga mosi na ile taki mosi na da. Noa. Mbani. Biye penjo Lydia kiye. Hello? Biye penjo kiye duond TV ni chien Lydia. Yena muro biaka usimbo tieno kwa manyo Lydia. Otieno, hello, penj laktar.
Otieno bende olalna thuolo berabera chutha. Wantiere penj laktar kod Dr. Omoro wang'iyo fluorosis. Daktari ka ane wang'iyo ang'o seche mwarito penjo mar jahera mar chenro mar penj laktar. Okay, koro kae wang'iyo achiel kuom thieth mwatimoga leke mondo wami laki onenre maber moingo kaka. Koro ne wawacho mar umo lak miketo chuodho marachar. Chuodho makende. Makende marachar. Chalo kaka en marwa ma watiyo godo e tich mar thiedho no. Koro ntie be ma imedo kaka mae be en wantie gi yath moro ma wanyalo umo. Koro mae ok en mar severe cases. Ne wawacho ni wantie gi mild, wantie gi moderate, wantie gi severe. Koro ka in gi lak aina mar dental fluorosis, mana wacho ni laki rachar motar. Ok en rachar mwang'iyo godo mapile cha, marachar ma ahinya. To en laini marachar kabisa. Koro idwani mondo ium mago mondo onenre marachar ma romre. Ok ni kuonde moko rachar ahinya to kuonde moko ok rachar ahinya. Koro wantie gi yath moro mwatiyo godo, waumo godo laki. Wawire laki. Koro en wiro mondo laki obed rangi achiel. Koro okik pogre ni kuonde moko tar to kuonde moko ok tar. Kamano. Makema kanyo daktari antiere kod Gordon e line ka Gordon bro ka akelo penjo. Gordon, halo, penj laktar? Halo, Ruth, gie nade? Ariyo maber machiegni. Erokamano, shida ma an go? An gi nyathi ma lekene ti. To moko go mukore mondo oket space mondo moko go odongi, konye nade? Koro nyithindo lekegi mag nyithindo mokwongo ka nyaka mukre mondo lekege mag jomadongo makoro bro dongo godo odonje e dhoge. Koro leke nyithindo gi iyuko mos to ok te. Ntie kaka biro ntie mokwongo ma mukore koka luore kamano. Koro mosachako shake ka, mosachako yiengni. Koro mago iyengo dala mondo owuogi. Lakini tinde waneno mang'eny, nyithindo mang'eny itamo jonyuol muko. Tinde iyudo ni samoro giyengo to tamore. Koro mano ibiro ir daktari mar lak, wantie gi gik mwatiyo godo mondo wagol. To sama ibiro ntie kaka wagoyo picha mondo wang'i ka sa mar lakno bosechopo mondo wuogi. Newach ok ni leke te wuoka. Ntie kaka wadwaro ni gilure, to ntie mwadwa ni obi mokwongo kapok moro biro. Koro ibiro makema kakanyo aero line no ni ok onego beni gimukore amuka ruba. Ntiere kaka onego beni gimukore ka moro pok omukore to mono. Yena mondo beka wisimbo Vincent. Vincent, halo, penj laktar? Hello, Ramo TV. Machiegni. Ma Vincent kawuok Mariakani. Adwa penjo daktari ni an gi bure laka. To ase yogi yedhe moko mag herbal tea to kane lokruok. Koro akene shida nyalo bedo ni nango remo to kore menena buru. Koro lekewa kosabedo gi bur, onge gima nyalo golo burno. Kos bur osabet to sabet. Koro nyaka jazz burno. Lakini tim mar tiyo gi yedhe mag herbal gi onego wawe. Newach samoro watiyo gi yedhe moko ma nigi herbal moko mang'eny saidi. Chemicals makoro ketho laki moingo kaka nentie. Koro kawaida wawachoga ni rudha laki gi yadh rudho lak ma nigi fluoride, to be inyalo kudo dhogi gi pi mar lakcha mantie gi fluoride. Lakini ka bur osabedo, bur nyaka din. Bur onge kaka inyalo thiedho malokre makoro bur lal. Bur nyaka din kamano. Magi manyako tim nyako dhi e osiptal. Nyako dhi e osiptal kamano. Antiere kod Min Winnie e line. Min Winnie, halo, penj laktar? Halo, machiegni Min Winnie. An Min Winnie kari. Na penjo laktar na. Leke na mapenya riyo. Giyiengni to ka giye. To daktari boko mnawe mo. Ati mno. Giyiengni kamae. Kore bada to ako moro sige ba tege kona. Pien loga moro ati dakno bende
Atimo nang'o? Daktari biro duogo kimake maka kanyo. Otieno, machiegni penj laktar? Erokamano kuom puonj maber mwayudo. Gima thaga en gimiwiro marachar lo miwiro no. Chuodho ni. Obedo permanent. Koso obedo nang'o orumo ndalo moko ka idok ikete kendo. Mane mathaga. Koro kachako gi penjo mar min Winnie. Koro kaka na wawacho nyithindo lekegi yiengore, lakini jomadongo lekegi ok onego yiengore. Maka lekegi yiengore kaka wacho mapiny matindogo, mano wacho ni entie gi tuo mar ringre mar lak. Koro ringre mar lak gi chogo ma omako lak, ok omako lak kaka onego mak lak. Kagima giwere. Kagima giwere. Koro emomiyo lekegego yiengni. Koro nyaka odhir daktari gimokuongo wadhi ng'iyo ni tuone mar ringre mar lakni. En newach lake ntie build up koso ntie moro mabe obedo newach onyuoli kamano. Ntie kaka tuo moro manyalo bedo sama onyuoli cha with time lekegi chako yiengore. Koro lakini mang'eny en ga sana newach lak ntie gi build up. Koro nyaka luok build up no mondo ringre mar lak owe bedo gi tuo no. Lakini gima nyaka nyise ni ka chogo mantie lak osawere ma tuo osaketho, gima daktari nyalo timo ni en miyo mondo kik obed ahinya, kik odhi mbele obed severe. Lakini chogo ok wanyal duoko. Koro emomiyo wawacho ga nyaka idhir daktari dweche 6 ka 6 mondo gik makamago waneno chon wagolo kapok obedo kamano. Kapok iduoko Winsen, wantiere kod Otieno line. Otieno, halo, odhiambo, Odhiambo lalna. Entie. Odhiambo, halo, penj laktar? Odhiambo lalna. Wadog chien. Weche mag thieth. Lo kata chuodho mani wacho ni iumo godo lak. Kose din buche mantiere, kose luok lak mogol build up ka. Koro ntiere chuodho minyalo keti mondo mi oume mondo mi leke ni onen maber. No penjo ni gini en permanent. Koso gini bro chopo kama koro wuok mondo mi idogi, mondo mi chak timni godo kendo. To nyalo bedo pesa di. To en leke te ma olokore rabuor ma iumo kamano koso bet nang'o. Koro Otieno kako penjo no, waero wacho niya, daktari en dhano, daktari ok nyasaye. Gima permanent nyasaye mamiye. Lakini chuodho ni ntie kaka wamake e laki, kat waluore gi glue makende, makoro omoke laki, ok ni gole tiduoke Lakini newach en gimolos gi dhano, onyalo tur. Koro eni samora mora moketni godo ntie kaka wanyisi kaka inyalo tiyo kode maber mondo kik otur. Kaka wacho ni waketo ni godo to koro wakweri ni ok inyal dhi ya chupa soda gi laki newach mano onyalo tur, onyalo wuok. Makra maka kanyago kawe simb Monica kaeto wadhi nyime. Monica, halo, penj laktar? Hello, Ruth. Machiegni penj laktar? Mano Monica. Machiegni Monica? After the in kanye Monica? Gotramogi. Imbo Gotramogi. Wow. Entiere Imbo Gotramogi. Leke ne oturo to giremo. Kata kamana dwa duoki chien, dhano ok nyal keto gima permanent, nyasaye ema nyalo loso gima permanent. Aero line no mokalo. Koro koseketni chuodho ni to ntiere kaka inyalo nyisi, kaka inyalo ti kode kata kaka inyalo rite mondo mi kik okethre. Kanye mane wantiere kata wabi ira. Koro kaka nawacho, gigi waketo mondo lekegi onenre maber moingo kaka chalre. Koro sana waketo e lekegi manenore kinyiero. Koro yudo ni ok wakete lekegi ma chien gi. Koro wabro nyisi ni kichiemo, ing'ado chiembi kata ka ichamo awachni kata ringo moro, ikayo ringo no gi lekegi machien. Newach magi gik molos gi dhano nyalo wuok. Lakini ki itiyo gi lekego kaka daktari onyisi, to onge ni sate gi wuok. En mana ni gik moko te ti, koro wanyisi ga in like
kaka dental veneers wanyisi ni nyalo bet for about 25 years 20 to 25 years bang'e onyalo ti iwilo lakini kitiyo kode marach ni koritiyo kode ma ikayo gimoro amora to nyalo dowa itimo nade gileke gima mbele okowach ni kikimwod lakini mwod gileke gima chien koro kitimo kamano to gibet. Aya, jawinjo mantiere gwenge ma Got Ramogi. Koro Monica wacho ni lekege otuch to remo. Koro eleke wagi na wacho ni nitie pote mopogore. Koro ka laki osachako kotuch mana gi pot lak mar oko to onge remo. Lakini kodonje ei dier lak. Kosachopo kanyo to laki chako rami. Koro nyaki dhi ir daktari mondo othiedhi lakini dino lak mar lak mo otuch gi pote ma oko gi modonjo iye sana opogore. Nitie thieth moro mwaluongo ni root canal. Koro root canal cha en ma wadhie ei lak, waluoko i lak gi iye, wadino gi iye kuro koka wadino lak gi oko. Koro ka laki rami otuch to rami mano nyiso ni laki otuch sana, odonje iye sana. Koro mano nyaki dhir daktari mar lak odinni. Newach onge yath minyalo tiyo godo manyalo tieke kabisa. Kamano. Ne wang'eyo kata dental fluorosis. Kaka inyalo geng' en mana ng'iyo ni chumbi mantiere pi chal nade. En ng'iyo ni low kama nitiere kod chumbi marom nade. Kapo nono ni in miyo mapek, nyaka ing'i ni ithiedho pigni mondo mi chumbi ni kik donje dendi ma ang' no keth nyaka leke nyathi ma pod ntiere ichni. To kapo nono ni ok inyal to kang'eyo kaka inyalo timo daktari. Koro ka pi awach ni idake kuonde ma pi ng'enygi to mane pi kende minyalo tiyo godo. Koro mano ok nyal kony, wabro mana thiedho kaka biro. Adwoko ni erokamano makende amor kuom yudo thuolo ibire penj laktar. Ang'e ni nyako modich to ni biro. Adwoko erokamano makende. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye? An sani inyalo yuda Mathare North Health Center mani Mathare on Thika Road. Kokamano samoro be ayudora Garden City Dentmind Dental Center mani Garden City mani Thika Road Nairobi kae. Kamano lakini ng'ama nyalo mosa ahero. Kamano ahinya. Adwoko erokamano makende. Ageno ni boduogo odiochieng' machielo. Kamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu en Dr. Umoro. Wadwoko ne erokamano makende. Ne jogo picha mawa erokamano ne director na Philip, ne producer na Papecho Okoth erokamano. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni adwoko ni erokamano mathoth. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masane. Salama sana. Una feel aje at this moment right now? Nasikia vizuri. Na nimefurahia sana. Mam, unazaambia nini watu pale nyumbani? Wajipange na kisasa. Niliona hii mchezo kwa Inoro. Nikafuatilia. Sasa naingia upande ya Pembio. Naweka 724
177 ka 50 tu. Sikukuwa nimecheza ati sana, hapana, na nikawa mshindi. Kila wiki shinda, kila mwezi shinda mamilioni, mamilioni. I mean, do you want to hear the good news or the bad news? Then I said, let me get the good news. Then he said, the good news is you don't have stomach cancer. The bad news is you have colon cancer. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today.